titiyo go nadi ma accountability gima chando wa education sector en mibadhi ochuoka chien mibadhi mochuoyo then ikech iyudo kama kuongo the board moket in place ng'eng the board members kia tijgi mar ariyo gin the board members man kanyo dwa chiemo kuom school kiyudo ka siko board members moko osebedo school higni 20 to chik wacho no board member ok nyal bedo mokalo higni 6 to iyudo ng'ani osebedo PTA member chair mar school kuom higni 30 samoro kata school achiel school achiel higni 30 en jakoma board higni 15 school achiel to ministry every year itimoga returns. Does it mean ministry of follow gigi? Does it mean ministry policy magiwacho? Today, Sharon, odongwa bed county education board, odongwa bed national education board, odongwa bed sub-county education board. Today, kekwa uwe kodika. National education board onge. Nothi cheoko. Onge. Kaka no bedo disbanded when Matiang'i was in power, nyaka sani poko bedo constituted. Koro when the ministry keto gap mang'eny in the somo. Kirango today, iwacho no, Kenya National Audit Office, odengo team audit no, schools do to institution te mayudo pes sirkal. So we kodini the Kenya National Audit Office onge capacity manyalo team audit schools to ma Kenya. What does it tell you? It tells you and Samaitero Kori one audit schools audit. So the point cost of timo Guinea the year, this is timo expenditure, to tear envelope called books of account internal auditor. Koso get envelope to get a pesa, get a books in it, to get in the books to get work on it. Because and reporting could be discussed effectively in the board. Okay, audit my bit of management letter. Tiparo ni kaka jakanyo mar Ridi Mubora nango ni National Education Board samoro poko kete nikech chakra na Matiang'i bede migao mochung' ne mag somo gini modhuro mosekalo gini modhuro ingen sama onge political will ingen sama government okudwa structure mar yeyo nikech kiwacho quality assurance